presidential campaign in the country's history has come to a close, and in just over 24 hours from now, the baton passes to the voter. Some 22 million of them will very shortly have to decide where next, and indeed, who next. Good evening. This is Kenya's Choice 2022, our general election coverage flagmast. And as we set sail, we welcome you to the Citizen TV Election Center, newly constructed and fully equipped with the latest broadcast technology to bring you the election coverage in a way no one else can. I am Yvonne Okwara. That's right, Yvonne. You simply cannot make this stuff up. Elections in Kenya are, from every perspective, strenuous, taxing, grueling, trying, exhausting, you name them. And from the media perspective, elections constitute the most demanding and the most expensive news assignment. And tonight, we embark on that assignment in earnest. I'm Jeff Koinange. Months of campaign footwork have now come to a standstill, and our vast news-gathering network shifts attention to polling stations across the country. Our reporters, anchors, and correspondents are standing by across all the 47 counties in the country. From their varied locations, they shall feed the election center with, among other pieces of information, crucial election data. I'm Lillian Muli. And elections are almost entirely about numbers. Our magic wall here is packed with petabytes of data to ensure that you do not miss anything about Kenyan elections, whether past or present. With 22,120,458 registered voters spread across some 46,229 polling stations, our magic wall here will, in the coming hours, be awash with some really interesting data. And I mean really interesting data. So far, you will see that everyone has scored zero votes cast in their favor. My name is Sam Gituku. Now, if we haven't caught your attention just yet, let me show you something very interesting. And I'm not sure I'm allowed to show you just yet, but I'm going to do so anyway. You see, the IEBC gave the media a challenge to collate and tally election results. The Raw Media Services has responded in elaborate fashion on these workstations. Well-trained data entry clerks will be receiving results from the 47 counties, the 291 constituencies, the 46,229 polling stations. All that information will be coming here for our teams to process, and we'll be displaying some of those results on screens just like this interactive one. And on this table right here is where our veteran journalists and our experts will be trying to make sense of those numbers. Indeed, it is Kenya's Choice 2022, and my name is Waihiga Mwaura. And talking of numbers, we shall be engaging numerous smart platforms to ensure each digit and therefore each vote finds its rightful place and meaning. We have also set up a field studio at the Bomas of Kenya, the nerve center of the IEBC operations, from where our teams will be leaving nothing to chance. I'm Victoria Rubadiri. Let's now cross over to the National Tallying Center, where our very own Ayub Abdikadir is standing by. And the election will be run and determined right here at the Bomas of Kenya, where the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, has shifted base. Our studio here goes live from the day of the election and shall not be switched off until the proverbial fat lady sings. I'm not sure about fat, but I suppose
The proverbial fat lady here will be the IEBC. I am Ayub Sheikh Abdikadir Abdi. We have also ensured that our viewers and listeners will be able to follow our extensive coverage in the language of their choice. From a menu of 14 local languages, no viewer shall be left behind. RAMOGI imore ay koru moke wacho ni bulpeka jiduogo utenga bendo kunya tingo puk ngama koro tingo gini bat. RAMOGI wan emoda tingo bundo no to bende wan emoda chur gopuk. Wan ka nikech in RAMOGI e kuonde luto ombulu 46,227 sami luto ombulu RAMOGI TV menyi nikech ma e odwa. Nyinga George Bati. Mana kaka ne wasingo ni nyakoromoga juang kuonde ching'od bura 290 duto wakete wang'wa kendo jofwambo marwa go tach maneno ni yudogi achiel kachiel koya e counties magwa. Nyinga Lydia Okeyo. To okwan kendwa. RAMOGI TV ni kod kwith mag jofwambo mongirore. Kawang'iyo mago matimore yieroni. Ochieng Emmanuel. Simfros Okinda. Sharon Ongao. Milton Ochieng Jaka Black. Cleophas Olwach. Joy Sodur. Kaachiel kod Jael Lieta. Mano a team mar RAMOGI TV mantiere kaendi, a formidable team that will cover the entire nation for you. RAMOGI TV is only 9 months old and the general election will be its first ever biggest news assignment. To all those people speaking Luo out there in Kenya and within the region, good evening and welcome to Yiero Mar Kenya Igamara Lufareo Prario Gareo. My name is Trevor Ombija. Right, Trevor, how the heck of you money? From Lake Victoria in the west, we now move to Mount Kenya in the central part of the country. Muriokiwa Mushoki and Windrose Wangui, Korathiatia Kirimaini. Inoro TV nitwihariirie gugutambũrũkĩria ciĩgiĩ gĩthurano o kuma mwena wa Embu nginyagia Laikipia, kuma mwena wa Meru nginyagia mwena wa Kiambu. Inoro TV nitũgũkũrora thĩinĩ wa kaunti ciothe 10 cia Kĩrĩma. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩma kĩrĩ na makĩria ma aikia a kura mirioni 5 andĩkĩtwo mohoro mehandĩte thĩinĩ wa ceceni ici ciothe arĩ hamwe nerĩa gũkuhĩrĩirie. Na ceceni cia gũikia kura ciarĩkia kũhingũrwo tũgũkũmemerekeria mathaa 24 nginyagia rĩrĩa gĩgatangathwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Na kuma kĩhĩtahĩtano kĩa ili kuwawezesha Wakenya kuwachagua viongozi wapya pamoja na atakayekuwa rais wa 5 wa jamhuri. Chaguo la Wakenya ni miongoni mwa wawaniaji wa 4 wa kiti cha urais. Jina langu ni Mrotab. Naam, na sasa kuanzia alfajiri ya Jumanne tarehe 9 mwezi huu wa 8, mpiga kura ndiye sultani. Ataamua yeye mwenyewe kati ya zaidi ya wagombeaji kura 14,000 ni nani atakuwa kiongozi katika ngazi tofauti. Na sisi hapa basi tunakupa ahadi na hakikisho kwamba tutakutangazia yote yatakayokuwa yanajiri. Mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Swadakta, hayawi sasa yamekuwa, na babu yangu aliniambia kila chombo kwa wimbile, na daudogo huambaa mwambani, kubwa huenda kwenye kilindi. Meli yetu inang'oa nanga rasmi. Matangazo yetu ya uchaguzi yameanza. Mie ni wenu Swale Mdoe.
Nyakwaramogi higni oselokore dweche, kendo dweche bende oselokore jumbe. Jumbego koro oselokore ndalo. Odong' ndalo achiel kende to jo Kenya dhi yiero. Oseluoro piny gi josiasa ka giseto kendo oserombolo. Jopiny bende osegoyo kogno mana kaka jumbe ko ndalo oserumo. Nyakwaramogi in jagombolo teko koro osechopo e lweti. Tich ariyo tarik 9 dwe mar 8 higani en teko manyaka iti godo maber kod nyadhi nikech kuom higni 5 mabiro jotelo ma yiero biro bero kata ketho ngimani. En adieri makende ni yiero ni e lweti mar wacho ni to en ng'a machalo nade mabiro bedo jatend piny Kenya mar 5. To kata mana gavana mari ibiro yiero ni biro bedo ng'a. Kopogore gi mano, e lemo mamoko bende in gi teko mar bero kata ketho ngimani kaluwore kod yiero mari. En yiero ma ibiro tako duol ma ochung' ne wechego mag yiero pacho ka Independent Electoral and Boundaries Commission gi dho wagunda ne IBC. Piny mangima oketo wang'i. Jo-Kenya oketo geno margi kuomu nikech goyo ombulu en ratiro margi. Kendo gidwa ni utim tich kaluwore gi ting' ma chik oketo kuomu. Tijni en ni ombulu duto kwan kendo landi to mana kaluwore koda chik ma oketie pacho ka. Chik bende dwaro ni sechego ma jo Kenya dhi ombulu, arita margi ni kare. Ginyalo goyo ombulu kamoro amora ma gindikore ma onge bwok kata kwede. Ne migawo mar arita, ting' ni e lwetu. Jo Kenya duto mahingo milion 50 ng'iyou. Ketu arita makare mabiro miyo ngima jo Kenya dhi nyime ma onge ng'ikruok moro amora kata bang' yiero. Nyakwaramogi mana kaka ne wasingo kane wachako dweche 8 mokalo, Ramogi TV biro bedo wang'i e kipiny mangima kae ka bende ochakore kawuono nyaka IBC land joloch e yiero ni. Kowuok e kar tich yiero ni ma en IEBC, chuny boma ma Kisumu, gwenge ma Kisii, kadho wadh Nam Chumbi, Gwasi Kigoto e Suba, Sifuyo Ratado e Ugenya, e gwenge mopogore opogore pacho ka nyaka Kiambu. Sindo wuotho ogik ka bende wadhi goe osieko. Obro bedo kawaluoni weche gi kuonde mag timore to kod kaka gitimore. Sama gitimore, gimomiyo gitimore kod kaka gitimore. Wabiro keto sinani mar neno ni weche gi duto okobai. Wabiro menyo ni joloch kaka gimor kachiel koda ywak gi muodo lak mar jomolo. Wan e wang'i. Nyakwaramogi jolony kod jonon siasa bende obiro bedo godo e studio marwa mar kolo paro. Winjo matut to kod keto e lai weche gi kaka gitimore nyaka IBC land duoko maogik. Mayango ni to ng'awa mabiro bedo jatend piny Kenya mar 5 tok yiero mar tich ariyo tarik 9 dweni mar 8 higa mar 2022. Machiegni kendo Nyakwaramogi erokamano kuom medo keto mana wang'i e chenro ni mabende waiko ni mano motisi ni yiero ma Kenya 2022. Wachako kod maoni lamo makende no bagi bwa ma Nairobi mar lamo ne piny Kenya motol ne yiero madung' e kinde makoro dong' mana ndalo achiel kende. Jotelo mag dinde mopogore opogore ne oyuoro mar lamo ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Ratil Odinga kod jalupne Martha Karua. Ripota marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth. Wer mor kod pako ne okwa kod romo ma KICC boma ma Nairobi kuma ne obagie lamo ne piny Kenya motelo ne yiero maduong' ma tich ariyo. Lamo makama ne geto gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, jalupne Martha Karua kod joutegi duto e lwet ruoth. Raila Amolo Odinga
hereby take this opportunity to dedicate this nation, Kenya, to you, Almighty God of all creation. Bishop Boniface Odoyo mane otelo e nyasi mar lamono oketo weche adek ma okone owinjore telo manyien olokie ka Kenya nyalo dhi nyime. Mago gin kedo kod mibadhi, kedo gi dhier kanyakla kod tieko sigwe kind jo Kenya. This assembly was called for that we might begin a new Kenya, a new nation, a nation created by God. I've talked about 3 curses from heaven. God, our creator, the curse of bloodshed, the curse of tribalism, the curse of corruption, amongst others. We cannot progress economically or otherwise because we sabotage it by cursing ourselves. Bishop Adoyo nokwayo jo Kenya mondo herre kendo kik donjre lweny machal kod higni ma osekalo mag yiero. When you murder, when you shed blood, it does not die. That blood cries out from the ground to the Maker. My fellow citizens, what I see in Kenya is the blood of innocent victims crying out from the ground to the Father for vengeance. Today, silence that blood from crying from the ground for vengeance. E kinde no, bende jotelogo mag dini ne omiyo Raila Odinga otamba magetiso kaka ranyisi mar loch, ka jalupne Martha Karua kod min ode Ida Odinga bende ne omi mich. Raila Odinga onyiso mor mare kuom chopo e lamo mane obagne kod joute. Oriwore kod jodolo e jiwo jo Kenya mondo onya kwe e kinde yiero. We feel also blessed by this special prayer today. We have taken note of very fundamental issues that have been conversed here, that no life should be lost at the hands of any other person, and that we also said that we want to see this country united. Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga osingo mar keto e tim gigo ma oketi la odiechieng' ma kawuono ka okwayo jo Kenya duto mondo wuog mar goyo ombulu tarik 9 mar dwe mar 8 higani. Judith Omondi, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Nakoro mogen Jumapili motelo ne odiechieng' mar yiero tich ariyo. Jalup jatend Kenya William Ruto jiwo kwe mar jo Kenya e kindeni makoro yiero dong mana ndalo achiel kende to ji dhie. Ruto ne ora lamo e kanisa mar Jesus Teaching Ministry e boma ma Nairobi. Tangaza baraka in Jesus name we pray. Ne en odiechieng' bolruok bang' rumo mar campaign ma osebedo kadhi nyime e pachoka. Jalup jatend piny Kenya William Ruto no yore lamo e kanisa mar Jesus Teaching Ministry mani Kayole e buore Nairobi ka. Ruto oduoko erokamano ne jo Kenya kuom keto Kenya e lamo kendo ochung' motegno gi jotelo e yor lamo. Najua ya kwamba ni maombi ya Wakristo wengi na watu wa Mungu wengi katika taifa letu la Kenya ndio inatufanya tuweze kufika mahali tumefika siku ya leo kama taifa na kama viongozi. Asanteni sana kwa kutuombea na asanteni sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Ote majiwo kwe kindoganda ne ochwal motegno gi jotelo ma Kenya kwanza mano yore lamono. Each one of us, each Kenyan, wherever you are, whatever you do, be a peacemaker. It is the qualification to become a son and a daughter of God. Let us all step forward, put our best foot forward, and vote so that we can get the right leaders in our country. Ote makamagi korobiro ka jo Kenya ikore maluto mbulu tich ariyo juma manyien. Ramogi Bomas of Kenya ema dhi bedo log tich maduol mar IBC e choko kendo lando duoko mar ombulu ne komno ma jatend piny Kenya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga osebedo kaogo touch Bomas of Kenya kendo koro wadhi achiel kachiel kuom Walter Nyambaga mondo ng'iswa ni to gin ikruok mage mosebedo nyaka gesa ni motelo ne yiero ma tich ariyo tarik 9 dwe mar 8. Walter Nyambaga, thuolo en mari
iyangnwa hikruok madhi nyime Bomas of Kenya kama ibiro chokie ombulu duto kendo riwgie kasilando jatend piny Kenya mar abich bang' yiero ma tich ariyo mar juma manyien. Walter Nyambaga. Bati jok man kod it nyalo winje nyaka londo man kod wenge ni kod thuolo mar bawange tongwa jowi kendo nyalo bedo jo hawi mar neno kibilan jala jatend piny Kenya mabiro kawo thuolo mar ta piny Kenya kuom igni abich. Bomas of Kenya ka ikruok osebedo makare. Mano wach mowuok kuom duol mar IBC odhiyo makawuono. Ikruok makare osebedo kadhiyo nyime kuom thuolo malach. IBC owacho ni gisechwalo otese mag luto ombulu kaachiel kod masinde mibitigo de chenro matayo yiero maduong' niende. Kuonde duto mag kar chung' ute mag bura ahinya mayudre e pinje mag Kenya kaachiel kod counties mag 4 kod 7. Oloso kod moko kuom jodito mag duol no endo mosebedo kachiwo ler. Giluwo ni ne gichiwo thuolo mag timo chenro mag campaign mano kawo ndalo 60 gikone to koro giko. Ponono gigogono moko kuom jochung' ma obiro yud kadhiyo nyime kod chenro maket kod mani. Apo gi ok nyal bedo makare koponi gilware sigol mar mako jogo moketho. To kokamano nyaka chop seche gende giluwo ni ikruok makare osebedo kadhiyo nyime kendo ng'at ang'ata man kod ratiro mar luto ombulu biro chopo mondo luto ombulu. Otese mag luto ombulu biro wuok kanyono ma iluongo ni Constituency Tallying Center mondo chop kuonde mag luto ombulu. Kochopo kanyo kiny odiochieng' makiny ma biro chiwo thuolo ne jo Kenya mondo luto ombulu. Motelo ne maendi ni waseloso kod achiel kuom Commissioner Justus Nyang'aya mano chiwo ler makoro to gie sechegi to chikne iti gino mane jatelo miluongo ni Justus Nyang'aya loso godo e kinde mokalo chien. Wakwayo jokanyanam duto oyie mondo odhi mondo go ombulu karombgi. Wan mani gombowa to kendo waseikore maber kabisa ma adwaro ni mondo ang'is ji kendo adwaro ni mondo giwinja malong'o. Ikruok ni ber ma ombulu ma ng'ato goyo ok dhi kamoro marach. Ibiro kwane kendo ibiro kwane ne ng'at modwaro ni mondo goye no. To nikech ombulu kat mwawacho ni mae ni ombulu mowuok station ka station kendo kanyo ji biro kawie namba no. Jo media biro kawo, candidates biro kawo, observers biro kawo. To wakwayogi ni magikawo mwamiyogi no wan be mano ema wagoyo e kwan. Omiyo gini ler ma ng'ata mogoyo ombulu e station ong'e ni gini biro kwan. Kopogore gi mano kaka Nyang'ayo loso oluwo ni oganda miluongo ni joneno mowuok e pinje ma oko manyalo romo 10,018 sechopo pacho kaendi ka amaromo 500 mago mowuok e pinje ma oko to mago mantiere pacho ka nyalo chopo 1,300. Motelo mano lieko ni jodito mopogore mawuok e piny Tanzania mokelo kanyakla kata mana Mrisho Kikwete ni pacho kaendi kod jodito mamoko ma chiwo thuolo makende mar bedo loso sigana mar piny Kenya makoro dhi e yiero no ma piny Kenya biro yudo jatelo machielo mabiro tayo piny Kenya kuom higni 5. Chenro duto osebedo kadhiyo kare kata mana ute mag fwambo osego dak kaendi. Ka Ramogi TV obedo achiel kuomgi. Justus Nyang'aya loso e yo machal kamaendi motelo ne chenro makoro dhiyo nyime gi sechegi kamiyowa ler kuom jogo mosechopo pacho kaendi ma bende gisigone gi wigi kendo bende gigone gi kogno mar biro tayo chenro mar bedo kaka joneno pacho kaendi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga mana achiel kachiel koya e Bomas of Kenya kanyo mabende nyakoro mga jwang' biro kete wang'e mano mareno ni ong'eyo kwan kaka dhi achiel kachiel koya e Bomas of Kenya. Erokamano ahinya Walter kuom lipot maliw odhiambo ma kawuono. Wasechuo ema Bomas of Kenya nyiso ni waikore Ramogi mar kelonigi duto kaka gitimore. Wadhi nyime gi weche manyien kama wayudo ni jalar kom jatend Kenya gi otiko mar Agano Party David Mwaure ojiwo jo Kenya ni obed kod horruok e thuolo ni magin kod chenro mar yiero. Mwaure oloso kano yuore lamo mar kanisa mar World Changers mantiere Githurai e county ma Nairobi. Mwaure ne oten kod jalupne Ruth Mutua mabendo jiwo IBC ne okaw ting' mar neno ni dwaro mar chikolu nyaka ne gi timo lando yiero no bang' timo yiero.
From here now, the ball has been thrown over to IEBC, and they need our prayers. Personally, I'm praying for them, that they'll be firm, they'll be steadfast. And when whoever is announced, they will not allow themselves to be coerced by anyone. For the voters, it is not just your constitutional right, it's your divine, it's your created right to vote. Come and vote, wake up very early, so that you can make it easy even for the returning officers, so that by 5, everything will have been counted, and thereafter we can go on our knees and thank God for answered prayers. Kenyans, we are calling out to all of you, the women, the mothers. We are asking that we go out and vote. Please allow your children to vote and go back home. We are calling out for peace. Let us retain peace. Let us maintain peace, because we need and we have life after the 9th, and we need each other, and we need to promote each other. So let those that will win, and we are positive that we shall win. And for those that shall not win, we ask them to accept. Let us ask each other and remind each other that we need peace. Ramogi piny Amerika onyiso ni gin gi adier ni yiero maduong' ma pachoka ma itimo e pachoka mano tich ariyo dhi bedo mar kwe ka giyango ni pok gineno ranyisi moro amora marach manyalo miyo jo Amerika modak e pachoka bed gi luoro. Jambetre manyien mar piny Amerika ya Turka Margaret Whitman netwak ne mokwongo gi jofwamb weche olero ni andika mane gichiwo kanyiso oganda gi mondo mi ong'uk wuodhe madhi e boma ma Kisumo en magitimo kinde ka kinde ma ok owinjo kel bwok moro amora. Omedo bende ni jo Amerika matimo ohala e pachoka onyiso chir ni yiero ma higane dhi pogore gi mamoko mosekalo kaluwore ni onge ranyisi mag tungni moseneno. Businesses and people gain confidence by free, fair, and transparent elections with a peaceful transfer of power. And I think there's a great deal of confidence, at least thus far, that the elections are on a very good trajectory. Everyone that I have talked to in my last 6 days, and I have not met with everyone for sure, is that there's a great deal more confidence in this election cycle. We'll obviously see what happens. But that confidence, that ability to showcase Kenya's democracy is incredibly important for foreign direct investment and trade. Businesses want to be in environments where there's some certainty, where you understand what will happen. Uncertainty is not the friend of businesses. I can tell you that from having led big companies. Odani wakao yueo maru adundo nyakora mogi podu wa medo singu nini kakineno chakore no saluorore kendo kaka seche ngadore gilokore dakika bende ngadore nginjore matindo gilokore nyiriri nyakora mogi wan kanikech inomiyo ma e odwa. Kabende waketo ikrok makare mano ni yudo weche gi achiel kachiel mana ka gitimore. Sigo bende gitimore kamano in ameni se tudri kodwa studio kanyo katosh wacho ni giketo wangi kendo giwacho ni ento orito ringo nyaka kumoro kanyo koponi obedo kako parono. Jalamo japolo wacho kanyo ni giketo wangi Ramogi TV odhiyo makawuono. Kaneno ka Taylona wacho ni adier kende en ni walamo ni kwe obedie e kindegi mag yiero maduong' e pachoka ka ability man to wacho ni oneno ka Ramogi oketo ikrok makare mano mar neno ni giyudo weche gi yo mowinjore. Erokamano ahinya ne achiel kuom joneno mako iluongo ni Susan Waka oneno Ramogi TV kendo wacho ni amora ahinya kaka usechake wan gi geno maduong' ahinya ni IEBC mana kaka usekwayogi gitim yiero ma biro miyo oganda jo Kenya bedo gi geno kendo duoko margi obedo manyiso dwaro mar jo Kenya. Kana Robert Matano wuoda wendo bende chiwo iganda mondo wuogoko kendo dhi ogo ombulu chieng'no mar yiero. Karafiki nyakoro pondo bende wacho kanyo ni entiere Kenyatta Hospital kata kamano keto mana wang'e mondo ne kaka yiero ma pachoka dhi. Gilbert Makadika mano kanyo Jakabaro wacho ni en bende oketo wang'e kendo oyudo wayo makare ka entiere Kayole Soweto kaunti ma Nairobi. Amedo kwayo jopiny mondo bed kod kwe kinde ni makoro dong' mana seche manok to ganda jo Kenya dhi yiero. Amedo paro ni ma en yiero mar Kenya 2022. Wadhi e yiero machok nyakora Ramogi kata kamano pod wantiere gi mathoth bang' yiero.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' mar remo ringogo e dendi. Crispin Otieno, Kaniki C, Ma, Ramogi TV. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, Sapar Gario, e penj laktar, mana e Ramogi TV. Yupo Mungu mwenye uwezo, asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoromogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich.
chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng', kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Ana nyalo timo ni gima rach ahinya tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ramogi ma en Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien. Yiero mar Kenya 2022. Kabende koro wadhi nyaka county ma Kisumu, kama county ma Kisumu en achiel kuom counties go makaluo. Maduol mar IBC osebedo katimo ikruok makare ne yiero machakore tich ariyo. Millicent Adhiambo en wang'wa e county ma Kisumu, kendo koro gie sani Ramogi ma Millicent Adhiambo kanitiere Kisumu oikore yo makare otieno ni odwani mondo miwane weche kaka chalo e county ma Kisumu, ahinya to chuny boma ma Kisumu makoro sani entiere gie thuolo ni mondo nyiswa ni to ikruok chalo nade. Millicent, amosi ni oimore machiegni ma en yiero mar piny Kenya 2022. Wan kuom Kisumu nyiseni kora muga jwang' ni chal nade. Ero kamana ahinya Lydia kod Bati achiel kachiel kwa wuok e county ma Kisumu kaendi. Mana ka wang'eyo ni sani ikruok maka gi kacha dhi nyime kuonde mopogore opogore. E county ma Kisumu kaendi bende ikruok no seket kare kendo kokalo kuom returning officer kata apisa motelo ne weche mag yiero e county niendi Mano Solomon Mudanya oleronwa ni gigo duto mag yiero mabende ibro tigodo kochopo chieng' tich ariyo osechopo e county ni kendo osechwalgi e kar kwano ombulu duto mabende yudore e kar chung' od bura 7 e bwo county ni. Kaka chako giseme wan gi kar kwano ombulu mabende bro bet e skund sekondar mar nyiri mabar korwa kabende Kisumu West wabo bedo gi kar kwano ombulu e skund sekondar ma Ojola. Kisumu East wabo bedo gi kar kwano ombulu e skund sekondar ma Kasagam kabende Kisumu Central kar kwano ombulu bro bedo e kar tiegruok ma Kisumu Polytechnic. Kakwadhi Nyando wabro bedo kod kwar kwano ombulu Nyando Multipurpose Hall kabende kawadhi Nyakach to wabedo kod kar kwano ombulu e skund sekondar ma Thurdi Buoro. Kawatieko kod Muoroni kar kwano ombulu bro bedo Chemelil Complex. Kawe mago duto Mudanya nomedo ni weche mag arita kwe oseket kare kendo kaka wanyalo neno jodolo ji duto gino magiyalo kata gino magichwalo nyime en weche mag kwe kabende wach maduong' magichwalo ne oganda en mondigo kura mondi dhi rit duoko gie odi ka giyalo wach kwe motegno ahinya. Bende noleronwa ni apisas kata jogo manowal mabro ng'iyo chenro mag kweno kata mag yiero mabiro chieng' tich ariyo ne osemigi tiegruok mokalo kata odiochieng' ma kawuono ne giromo kodgi okinyi mondo ging'i anena ka bende lony kod tiegruok mane omigi ni kare ka sani ne giyudo ka jogo endo oikore e yo mong'ith kendo gino magirito endo mondo mi odiochieng' chako yiero kata timo yiero ochopi mondo mi gichak tijno ayanga. Bende olero ni gie sechegi eki otesego e
eko ibro chak chwalgi e kuonde kwano ombulu ka tiyo gi kuom ranyisi apisa mabendo chung'ne yiero e kar chung' od bura ma Kisumu Central mano Yegon Kibos olero ni gigo eko kata gigo duto motenore kod yiero e kaunti ni endi chakre odiochieng' ma kinyi mang'ich ibro chak kegi ka kuom ranyisi kar chung' od bura ma Kisumu Central kaendi ibro kegi e tesen maromo kwan 222 ka gisani wang'eyo maber ni oganda duto mondikore e kaunti ma Kisumu kaendi mabere bro go kura chieng' tich ariyo gin oganda maromo 606,754 ka bende ibro neni gigo duto mabende oganda bro tiyo godo bro chopo kuro kama oting'o sanduge otese kod gigo duto te madwarore kiem kit mabende bro tiyo godo ka gidhi chopo e sene duto mabende dhi go ombulu maromo 1,070 ka ionge gi penjo moro amora bati e kaunti ma Kisumu kaendi ikruok dhi nyime arita kwe ni kare inyalo dhi nyime kod weche manyien. Erokamano ahinya Millicent koya e kaunti ma Kisumu nyakor Mugaji wang' kakireno e counties duto waseketo wang'wa kendo kanyo Millicent oseikore makare mar miwa mago mabro tuche kaunti no ma Kisumu. Erokamano ahinya Millicent. Wamedo dhi nyime nyakoromogi weche manyien puro makore ka jakom duol mar jodolo mag din jokopere Martin Kivova okwayo duol mar yiero e pacho ka IBC mondo ne ni yiero matich ariyo bedo maratiro kendo mauyanga. Kolose kanisa mar Holy Ghost Cathedral Mombasa, Kivuva bende ojiwo jo Kenya mondo bi owuog oko karomgi mondo mi giyier jotelo magin go gi adier ni biro loso ngima oganda mathurka e higni 5 mabiro. To achieve your dreams, don't keep away from voting. You must ensure peace prevails in the first place, because without peace, we may get the wrong leaders. We plead with you, our young people, to say no to manipulations that you put on path of violence. Your future depends on peaceful environment. Kenya is a land of many opportunities that we need to do and to take advantage of, and especially if we elect responsible leaders and actively engage them with what we enslave will not enslave us. This is your duty, my young people. There is hope, a bright future possible if only we elect the right leaders who are servant driven. Kwa mbele nyakora Mugaji wang' apisas mag IBC bende keto ikruok mane oni oganda mai county ma Kisii obedo kod yiero ma onge kod chochni. Crispin Otieno ni e county no ma Kisii kendo koro orani mondo watudre ne kode onyiso ane ni weche chalo nade nyakora mogi inyiso ane okwawinjre kode yo makare kata kamano wageno ni Crispin biro miyo waler mathoth ahinya kotende gi weche madhi nyime Kisii kocha ikruok mar yiero mag 2022 Lydia omako mach gi sane. Kabende hakuna sing'o nyakoro Mugaji wang' jofwambo ogoyo tache county ka county mana oneyudo gi achiel kachiel mana kaka gitucho bende mana sechego magituche nyakoro Mugaji wang'. Ikri mar wuotho kodwa kaka wasesingoni ni mar kamora mora mibiro goyo ombulu kuonde go ombulu 46,229 duto waketo jowa kuonde go. Wadhi nyaka county ma Migori kama riwruok mar kanisa mar pacho ka NCCK okwadol mar IBC ni oneni yiero mawang' okobedo gi ng'ikruok kata matin. Jalup jakom mar NCCK Bishop John Okinda okoni duolno ni jo Kenya ni kod geno maduong' ahinya kuomgi ni gidhi tayo yiero e yo maratiro kod adiera. Bishop Okinda ma olose kanisa mar Pefa man Migori okoni ok nyal bedo makare ka IBC orem tiyo tije kaluwore gi dwaro mar chik kendo okelo midhiero ne yiero ma juma manyien. Wakwayo ni kwe obedie thuoloni. Odong' ndalo matin kende to wadhi e yiero marwa tarik 9 dwe mar 8. Yiero en marwa waduto. Wakwayo ni ng'ato kik geng' nyawadgi kuom goyo ombulu. To bende ka wasegoyo ombulu to wakwayo ni ng'ato ka ng'ato dhi nyaka e ode kendo dhi orit duoko. Kik igeng' ne ng'ato to moloyo warit jogo mayom ma idierwa machalo nyithindo, mine, jogo manigi ng'ol mopogore opogore. Sasa mineno moro to bed gi ratiro ni ine minyalo kechogi kendo ine minyalo ritogi e thuolo makama. Wadagi koko mora mora manyalo timore e kinde ni mar ombulu to kata same kwano ombulu kata kakoro ombulu oseladi. En lembwa ni Nyasaye mar kwe ma Yesu Kristo
ene ruoth mar kwe, oket kwe kuonde duto e Kenya mangima. Pod anuoyo ni beduru gi ratiro kendo chunguru ne ombulu ni e yo mamiyanga, e yo ma ng'ata nyalo yiego ni utime e yo maber. IEBC une makoro un rifari marwa, kendo kaka rifari kik ugo firimbi ka uleng'oru kuom ng'ata achiel. Ung'e ni jomochunge te joge wato moloyo presidential candidates ang'wen madhi chunge gi te gin mekwa. Mano lo mane ma wanayiego. Koromo gi Crispin Otieno ma en jafwambo marwa ma Kisii koro ni oseywa aerial mar simbe kendo wayudore kode yo makare yo machiel kachiel mondo wayudo ni sani koro IEBC oseketo ikruok makare gwenge ma Kisii kocha mondo gine ni yiero notimore yo makare. Crispin watudre kod sani nyakoro mga juang wawinje ni tang'oi konwa kotenre kod ikruok mano madul matawa yiere pacho ka IEBC e county no ma Kisii. Crispin, irio nade nyiswa ni tang'adhi mbele county ma Kisii to gisetimo ikruok e yo machal nade? Awinjo weyo makare county ni Kisii ikruok mar yiero maduong' ose rumo kendo ne waloso kod jogo motelo ne IEBC mano county returning officer mong'ere kaka Elvis, mong'ere kaka Michael Kosgei mane waloso godo kanyo. Nyisowa ni kanya kasani gichano ni ji maromo 637 kod ji 10 dhi wuok oko e yiero ma chakore tich ariyo mondo mi gigo kura mar yiero jotelo mopogore opogore. County ni Kisii bende nigi kuonde goyo kura 1,300. Ariyo kuom kuonde mag goyo kura nitiere kuonde mag jela e county ni Kisii, kendo yore mar arita oseket e yo makare ka gichano mar tiyo nyaka ga okwach kich mondo mi gine ni odiochieng' mar tich ariyo chakre kogwen chenro mag yiero bro chakore kuma chenro mag yiero bro chakore ayanga, kendo gikwayo jopiny mondo med mana keto kwe ka gise ikore mar timo tijgi kaka IEBC, kendo gidhi tiyo kanyakla kod obila mantiere e county ni Kisii. Kata kamano ne wawuoyo kod Elvis, ne wawuoyo kod Michael Kosgei ka achiel kod jatelo mochung' ne weche mag IEBC e gwenge ma South Mugirango mano Catherine Chepkirui, kendo ne giloso kama e yore mar ikruok mar yiero ma ichano ni chakore chieng' tich ariyo kogwen. Today we received one pellet for the position of governor, and it's actually the last pellet for that position. So when the pellet came, it had a damage on one side, and so we just wanted to confirm whether everything is okay. And in that pellet, the expectation of the packaging inside was that as indicated on the packaging on top of it is 50 boxes of the ballot papers inside it. So since it had that damage, we had to call in a few agents, and we were lucky to get a few within the vicinity to just witness as we receive it, and we had to open to confirm that the number of boxes indicated on the label on top of the pellet is actually what was inside. So we counted one by one, and we were able to ascertain that indeed there were 50 boxes of ballot papers inside that pellet. So everything is okay. We did that in the presence of agents, and also you, the media, were present. Kwa sasa hivi tumeweza kusambaza vifaa vyetu vyote vya kupigia kura katika maeneo bunge ama tallying center, ili baadaye siku ya Jumatatu yaweze kusambazwa katika kila kituo cha kupigia kura. County tallying center will have it in Kisii National Polytechnic, and besides that we also have the 9 tallying centers for various constituencies. For example, in Bonchari will be in Iterio Boys, South Mugirango will be in Duru Girls, in Bomachoge Borabu will be in Magena Boys, Bobasi, that will be in Nyamache, Bomachoge Chache will be in Tendere Boys, and Nyaribare Masaba will be in Moike Susu, Nyaribare Chache will be in Kisii High School. For Kitutu Chache North, Marani Girls, the Kitutu Chache South will be in St. Mary's Boys Boarding Primary.
Kaka winjo no mane chal mar wach e kaunti ni Makisikal motedore kod weche mag yiero machakore tich ariyo. Kendo bang'e kanyo no odiochieng' makiny chakre saa 2 okinyi e kaunti ma jirani mano kaunti ni Manyamira ma bende wagwaye tach romo dhi bedo mar jotend obila kaachiel kod IBC kendo gichano mar twak kod jofwambo kaluwore kod ikruok mar yiero e kaunti no Manyamira. Kendo wamedo nyiso joneno marwa mag Ramogi TV ni wagoyo tach kumoro amora e thuru ka mar neno ni eti wakelo negi achiel kachiel gigo matimore e gwengegi kaachiel kod Kenya mangima kaluwore kod yiero mar 2022. Erokamano nya Crispin Otieno ka iwuok gwenge mag Kisii ang'ene nywando Kisii gi Nyamira kendo ikori mar neno ni weche giduto tiyo kelore obiro yo makare. Erokamano nya kuom medo miwa ler koda kaka ikruok dhi nyime e kaunti ma Kisii. Nyakora mwikoto wadriore dhonam kwaya e gode ma Kisii wadhi nyake kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay yangore ni apisas moko 4 mag IBC omaki e kar chung'od bura Mandhiwa ka itudo gi kod ketho mar temo rocho chenro mag yiero. Meko makamo bire kinde mar IBC kod apisas Margarita medo keto misemo tegno mag neno ni yiero okobedo gi bagne kata matin. Wanani mondo ukoro wadhi ane gwenge mag Homa Bay County kama jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich oseikore yo makare nyakora Ramogi mondo nyiswa ni to weche chalo nade Homa Bay. Ali Abich thuolo en mari kiwuok Homa Bay nyiswa ni e Homa Bay ang'o momiyo no mak jogi to nyaka gie sani wach mar meko margi ne kama chalo nade. Ali Abich. Erokamano Bati kaachiel kod leader county studio maro Nairobi wabiro achiel kachiel ka wantiere kaunti ma Homa Bay ka wantiere boma ma Homa Bay kama odhi nyime kod luwo chenro mag yiero kaachiel kod ikruok maduol ma IBC oseketo maneno ni yiero ma tich ariyo obedo yo makare. Mana kaka wachono wendo okinyi ma kawuono ne waneno ka apisas moko 4 ma wuok mochung'ne madhi chung'ne yiero tich ariyo jomo manyien e kar chung'o bura Mandhiwa ne omaki gi jopiny. Apisas gi eki kamoting'o presiding officer mantiere Tesen Lutombolo moro manitie ward ma Kanyadoto kaachiel kod jalup presiding officers moko 2 ma bende wuok e ward achiel nogo ma Kanyadoto e kar chung'o bura Mandhiwa kaachiel kod clerk kata karan ma bende biro chung'ne chenro mar yiero tich ariyo jomo manyien ma wuok e ward ma Kwabwai ne omaki dala moro mantiere gweng' Mariat Kanyekela ward ka jopiny no bedo kod chich kalure kod romo mane dhi nyime dala no endo ema jopiny mane nigi mau mager no dhi omonjo dala no kendo girocho bura mane dhi nyime kanyo kane giparo ni kane jopiny ne chich ni romo mane dhi nyime kaachiel kod romo no endo ne en romo mane okelo apisas 4 mane omaki gi kaachiel kod jochung' moko ma bende sani ko nyingi ne debe kendo gine yiero midhi tim tich ariyo jomo manyien. Jopiny no mako apisas mag obila apisas mag IBC 4 gi eki mowuotho kod achiel kachiel nyaka Tesen obila Mandhiwa ka jomoko ma bende ne nitie romo no endo to noringo bang' kane gisefwenyo ni jopiny mamoko bende ne solore kendo ne dhi e dala no endo kalure kod romo mane dhi nyime no endo. But ne ayudo thuolo mar wuoyo kod jatend obila Mandhiwa mano Robert Aboki mano Paul Rioba mano koni ne giyudo report kowuok kuom jopiny bang' kane gisetero apisas 4 mag IBC gi eki achiel kachiel nyaka Tesen obila Mandhiwa kendo ne gibedo kod thuolo mar dayo dhogi e ng'eyo ni to gin kit romo mane gitimo e dala ni to dwaro margi ne nang'o mar dhi keto bura ma chik no kopuodho e dala no endo ka Paul Rioba wacho ni bang' kane gisedadho ji 4 gi eki to ne gichiwo gi ne apisas mag IBC mantiere kar chung'o bura Mandhiwa mondo mine kaw negi okang' kalure kod chike mag IBC. Ne okone gin kako bila bang' kane gisedadho gi to ne ok ginyal medo dino negi e Tesen obila Mandhiwa kanyo nikech ne gionge kod neno moromo manyiso gima ne gitimo kanyo to owacho ni ne gikano mondo giket gi lweto obila mondo mi apisas mag IBC kata returning officer ma IBC Mandhiwa ne ong'i okang' maginyalo kawo ne apisas 4 go eko manayude ka timo romo e tok chik. Nyaka sani endi natemo manyo apisa mar IBC mochung'ne yiero e kar chung'o bura Mandhiwa mano Rebecca kata kamano to ne ok ochiwo ler malong'o ka okoni thuolo manaloso kode sime ne okoni ne odich mane ok onyal loso matut ewi apisas 4 moko manomaki.
pod wadhi nyime koluwo mano ka weche ma nyien mabiro mbele kanyo biro ngisto gin okang' mane mosekawnegi but ikowe mano en ni chenro mag yiero e kaunti ma be kande ikruok osetieki kendo nyaka sani otese te mag ombulu osedonjo e kuonde chung'ute buche aboro ma be kandi ma kochopo odiochieng' makiny to ibiro chak tergi achiel kachiel nyaka tesende mag luto ombulu 1228 mantiere kaunti ma be kandi mondo ikruok obed makare ne yiero mitimo ayanga piny Kenya kaendi tich ariyo juma manyien. Pod wadhi nyime koluwo ikruok ma IBC nigo kaachiel kod yore mag arita kwe mabiro neno ni kochopo tich ariyo to jogo ombulu maromo 551 kod 71 e kaunti ma be ka wuok oko ka romgi mar go ombulu ka giyiero jotelo mabiro telo ne piny mabiro telo negi kochakore kom mar MCA nyaka kom mar jatend piny Kenya kuom higni 5 mabiro bati ka en gi penjo. Erokamano ahinya Ali Abich ang' nwachak waduogiri bang'e e weche manyien mago tieno kata kamano erokamano kuom lipot maliw mano mikelonwa koya e kaunti no ma Homa Bay. Nyakora mogi mana kaka iwinjo kowuok e Homa Bay koro ni to wan kod mathoth ahinya kamoting'o mag tuke bende. Machiegni weche tuko nyakora moga Juang